jopiny wuoyo gi jotelo ma giyiero e ombulu. Awinjo ka jadolo loso to apano wasebedo gi tabu ma chien ka nikech kowuoyo wach mar riwruok kata bedo achiel to chal ka gima kanisa chien ka nodwa bedo gi kek kata pogruok. King'iyo kata mana yiero mokalo maduong' mane oyiere jatend piny Kenya William Ruto nochopo kama moko kuom jodolo ne obedo kod sigu e kindgi kod jogo ombulu mamoko nikech ning'iyo ni nitiere kaka kanisa noti kod ahinya kimanyo godo loch mar Kenya. To aparo ni en gima osebedo katimore mana samoro jodolo mana manok kende. Mana kamano Nyakwar Mgajwang' chal ka gima wan gi ng'ikruok e yore mag duol kapok biro ir gavana. Gavana ok ang'eyo ni nyalo wacho ang'o kuom kaka jopiny oloso. Victor, adok mana kama achake godo sama wachako ni jopiny nigi teko, to kama jopiny nie gi teko no nitiere weche ariyo mapek. Mokwongo awacho ni riwruok mar jopiny. Josiasa gi ging'eyo ni ka ubiro kaka koro jopiny obiro ni to ok ginyalu. Koro ipogou. Momiyo kata riwruok no en gima ber ne bunge la wananchi ma Homabay e puoch gi pak tich musatimo wambe waneno. Kata sama ne gidonjo ma gidhi ka network ma Bomas ne ntiere kama ne giwuokie gi wach mara the people may, the people shall. Aneno sipna kojo ni kae. Ne ukelo Homabay e rang'iny ni kare Homabay nigi joma wigi leo manyalo wuok e bunge la wananchi ma dhi penjo to kaka usebet ku penje cha bende kaka usebet ku penje ka to bende wang'eyo ni kinde duto jopiny kata jotelo ok ohero adieri. Nitiere sim moko ma bende un kumulo weche moko tisiemu kuondegi. Samoro bende nitiere jok mabuogo ngimau kata mana wantiere sama ka wamulo adieri to komono wabiro ka. Nitiere kata nyaka josiasa moko nyowa luongo nyoro to kobiro kichiewe kisimbi gokinyi ni oyo twak nu tere office governor kama wantiere ni ka wane office governor. Intie joma ne wacho ni ne wane office governor mane wakile twak manyoro cha. Apenjo ujo piny my office Gladys Wanga kama unene. Koro samoro jok mok dwara accountability neno ga kamano lakini ok nyal miyo ujony ma ok upenjo gi. Nikech josiasa gibiro ga gi propaganda to mano ok ma uteko. Sama mama Chaloso kowacho nochune mondo dhi oluokre nam en wach moko mora ahinya nikech ka ng'iyo miyo no moloso en miyo ma samoro nyalo bedo gi nyikwaye, onyalo bedo gi mondi ya wuote, nyaka karang'o ma jowa biro luokore e nam onogo ni Victor osebewinjo kinde mang'eny kilando ni nyang'o mako ng'ato e nam to josiasa biro ni oyo komake achung'e nengo marik achung'e ang'o kata kuri chung'e nengo marik duoko ngima kata Raila ne Ruto iko maber ndi oduogo jipod nyisowa mana kaka ne oleki giminyalo tim sani mondo tim to giminyalo tim no jopiny time mana ka uloso wang' achiel. Sani kaka kuro wan kani gichiko itgi te odwa wacho nu kendo emomiyo kuonde mowacho ni rem nitie gidhi loso. Lakini ka ng'ato loso kien Victor ka ng'ato loso kien sani ang'enge ntiere mathoth ahinya kaluo kae mojende kore manyo ma agog gi lach mana kaka bishop ne wacho cha to mana jatelo mobuongo ne orem kendo pache ok liu ema dhi kawo nyathi ng'ato koneno ni nyithindo gi kar terogi e college terogi e university abia ti kodgi. Ero kamano kuom pamo na ujo mabeyo nikech wacha diere kaka wacho ni bende tek kata kaka wawache kaka wanene kae otek jo kama umbe ukalie gik matek nikech jasiasa ma wiye wawacho ni ber ng'ol mar del moloyo ng'ol mar wich nikech mar del samoro inyalo yudie kaka ikonyo inyalo yudi gimi wuotho godo inyalo yude ndiga matinde wawuotho godo gi nikech mago gik mamako ji e wi dongo to koro mar wich titimo nang'o ng'at ma wiye omoko ta ahinya ka enie jasiasa ahinya ka enie jatelo mane office nikech wiye ni samo moko teno neno ni pesa monego dhi ger godo skul Victor katieko we acham kiny na rom kod gi nikech gidhi biro e grube abich kiny na yaw ne gidala na to gidonje mae emomiyo nyaka ung'e ni mana kaka Ajay wacho cha
kisechamo sani itieko rigo to ok idhi penjo ndara nikech ndara ni wuotho gode.